Walore ne weche mag tuke ni tim mar adhula mar Kisumu All Stars FC omonjo apisa mag kaunti ma Kisumu mar badho pesagi ma giwacho ni osekawo kinde malach chakre dwe mar 8 higa mokalo mane kaunti ma Kisumu oweyo sirogi. Jotugo go wacho ni deko mar pesagi no e kaunti ma Kisumu oseketo ngimagi bedo kama tek ka koro gikwayo gavana ma Kisumu Anyang' Nyong'o mar mondo konygi yudo pesagi. Jatend migawo mar tuke kaunti Beatrice Odongo ne oyudore mar chiwo duoko ewi bendo mar chudo go. And jotugo go biro ka mar manyo allowances margi ma wasebedo kwa ne wa process by last year nyaka sani to wasebiro ka mondo chulwa dues wa mane oyudo ka contract wa pod roll to ok waseyudo dues wago. That is why emomiyo gibiro ka kawuono mondo mi nyisgi way forward kaka ginyalo yudo pesa gi. Jotugo gi ng'eny gi moko lorne gi dhoudi, moko nindo mana kuom osiepegi. Wadwaro pesa wa mane dues wa manodong' kapok county withdraw sponsor team. To gimokelo ka wasebedo kwa biro ka pile pile. Ok en kawuono kende mobiro kae. Aparo ni atima en karibu biro wa maka mara uchiel. To pile pile kwa biro ka inyiso wa ni ati dhimiwa pesa. Pile pile kwa biro ka inyiso ni ati on a Friday ama Tuesday wadhi do pesa to kwa yud. Nyocha ne ginyiso wa last week ni ati pesa wadhi do na Friday. Latest ne dhi bedo Tuesday ma en kawuono. Koro kosebedo mayot ne kata players moko iyudo ka ji nigi areas mag rent, jok moko nyithindgi kaka dhi school onge. Koro ken tich mayot kata kaka nyalo motivate your fellow players. Koro bayo akwayo mane ka governor nyalo chip in mondo okonywa mondo wayud pesa wagi.